Ala e dho wath ma wich lume sub-county ma Bondo mosebedo ka use bwo chieng' mager koro nyalo buonjo Turkten County ma Siaya tieko gero negi chiro ma gibiro bedo ka giuse. Koloso e kinde manotayo nyasi mar keto chirono e lwet johala go e dho wath ma Wichlum, MCA ma South Sako Ward Eunice Ndolo owacho ni chirono biro konyo johala 46 mokwongo ka giketo chenro makare mar neno ni giyudo lowo moro ma ibiro gere chiro maduong' e dho wath ma Wichlum kono. Jatatije Ward ma South Sako Oliver Otieno bende nosingo ni Turkten County ma Siaya temo matek mar neno ni johala obedo kod lwasi maber mar uso ka gigeto loso chirni duto mayudore e dho wedhe duto maluorano. Stalls ma wantiere go kaeri go gin 46. 46 ni mine to hingo kanyo to wachiko gin mondo gichak gi mago ka wa plan mondo wabwa ger mamoko. Wadwaro usuru mang'eny mondo usuru ma Siaya omedre. To en mana kolos chiro mondo bed maber, gik moko bedo in place, makata wach pi mar chiro ni sani program mar pi dhi mbele mondo wabed ni chiro bedo maler. Amor kaka jakom ni an gi joga ma tiyo maler kendo chiemo maber kendo koro ayaw nyaka chiro ne ng'ata ma ako ni kiyie bine ka rech ler ka ibi cham. Erokamano ne government ma Siaya kaachiel government ma Kenya mosebedo ka support ngima ma jo Wichlum. Koth osegowa ka, chieng' osenyamowa, ne wawuok ka, nyaka ne wawuog ka. Wasetieko higni 7 ka wan oko to koth goyowa to chieng' nyamowa. Mama goni erokamano kuom tiji maber kod gavana ma in go kitero ne report to chako winjo wachwa mondo wabed kama